Kinda kuom lipodno kawadhi nyime piny owacho oketo omenda maromo shillings bilion 338 ne bed migepe mag arita e budget manyien kaka okang' mar jiwo arita ne jo Kenya. Jatend migawo mar omenda kasoma budget okoni arita makare biro jiwo chenro mag dongruok kokalo e miyo joket mwandu bedo kod chir mar keto mwandu e pacho ka. George Bati miyo ler. Kaluwore kod riekni manyien ma jomaundu kod jonjore tiyogo e chocho arita kwe e piny masani. Piny owacho mar Kenya Kwanza e bajet margi mokwongo yango ni gichiwore mar siro chenro mag arita mana kaka ne jatend piny William Ruto singo e kinde manochamo muma mar apis kokalo e chwalo omenda ne bede migepe mag arita. E bajet, jatend migawo mar omenda jomaundu oyango ni bilion 144.9 oket ne jolweny, bilion 38.2 oket ne duol matayo tije obila National Police Service, bilion 44.3 oket ne obila mag ng'uyo maling'ling kata NIS, kabado obila mag jela oket negi bilion 31.3. The proposed allocation include 144.9 billion for the Kenya Defence Forces, Kenya shillings 98.6 billion for the National Police Service, Kenya shillings 44.3 billion for the National Intelligence Service, and Kenya shillings 31.3 billion for prison services. I have also proposed Kenya shillings 8.8 billion for the leasing of police motor vehicles. Mondo mi obila nyalo mar kedo kod maundu ma inyayo kokalo e lony manyasani. Bajet no bende oketo ne obila milion 500 mabiro miyogi yudo masinde manyasani kod lony manyasani mar jiwo arita. For better equip the National Police Service, I have proposed an initial allocation of Kenya shillings 500 million for the police modernization program. Mr. Speaker, I will later be requesting this august House for enhanced funding approval once the ongoing discussions on a comprehensive police modernization program once it is concluded. Bajet no bendo yango jiwo nyalo mar apisa mag arita timo nonro e wi gige lweny kod kit monj manyalo kelo midhiero mathoth ne oganda, kendo keto milion 856 ne chenro mar tayo kar nonro e weche mag arita. To step up war on crime and enhance support to administration of justice, I propose to the National Assembly to effect budget allocation of Kenya shillings 856 million to equip National Forensic Laboratory. Jatend migawo mar omenda jomaundu kokalo kuom bajet mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza bendo yango ni dhi ti kod milion 534 e tayo chenro mag udi makare ne jolweny, ka bilion 5.8 ibiro sir godo weche mag okumba ne apisa mag arita kaluwore kod midhiero manyalo jokogi. To improve housing accommodation for our defense forces, we shall fast track the delivery of staff houses through public-private partnership framework. Other proposed allocations include 2.9 billion for group personal insurance for police and prison services, and Kenya shillings 5.8 billion for medical insurance for police and prison services. Kakoro bajet mokwongo mar tend Kenya Kwanza osom, jo Kenya rito kagin kod geno ni piny owacho biro yudo omenda mar siro bede migepe mag arita kendo neno ni jopiny oyudo arita mongirore. George Bati, Ramogi TV. Nyakoro mogi weche mag gedo mag piny en